chalo kanisni. Koro kanisa nigi doctrines ge, churches nigi doctrines ge. Koro kanisa mok ileme ok inyal ng'e doctrines ge. Kaka an ok aleme din mar UDA, ok anyal ng'e kaka UDA operate. Koro miyo adwa nanyise ni an aja Catholic, ang'e mana doctrines mag kanisa mar Catholic, and therefore kowacho ni ODM ok chiw thuolo ni yudhe, tada nakwere ni ODM chiwo thuolo ni yudhe, ma kata in the recent past nyo ka jakom Mwageno Mheshimiwa Mbadi nyowe bedo national chair kendo nyowe kome mar nomination mocha party omimane en ge bunge, to party odhi as far as nominate a youth from Narok, ma youth leader mar party mar ODM from Narok County ema koro dhi bedo gazetted gi IBC kaka nominated member of parliament ma National Assembly. Koro mano nyiso ni party wa is caring the youths and the women. Koro miyo atemo mondo anyise ni party wa party mogeno joma tindo kabisa. Wach machielo ma bende aneno ka adona wuoye ka en ne wach moro ma iwacho ni Kithure Kindiki ne koro bedo jalup